Jo Kisumu wacho nade kotenore kod twak man go kawuono mano mar osuru? Erokamano ahinya Cleophas. Achiel achiel kwawuok e kaunti ma Kisumu, an kod jopiny mana mapiyo mondo gimiwa pachgi koting'o kod chenro ma sirikal nigo mar medo osuru kaka achiel kuom yorno mar reso ochumi ma pacho kaendi. Abro teri achiel kachiel mondo gimiwa ni to gin to giparo nade, be mano e yo kende minyalo chier godo osuru, minyalo chier godo ochumi ma pacho ka koso nitiere gigo ma sirikal owinjo bed ni timo. Machiegni abo chako kodi mana mapiyo, ichakna gi nyingi mondo ilerwa ni to pachi chalo nade. An iluonga ni Sayo Nyango, an jadak mar Kisumu ka. Kaluwore gi penjo miwachono, en adieri ni piny nyaka chokie osuru mondo eka piny odongi. Piny nyaka chok osuru, to gima timore en ni choko osuru ok onyiso ni nyaka imed osuru mabed mang'eny. Mano tiende ni ihinyo joma ichoko kuomgi osuru. Osuru kidwa ni mondo ichoke mang'eny tikete piny mondo jopiny bende kik winj pek ahinya ka ae to gibiro chule te ma koro ok gibadhre ne chulo osuru. To gima duong' mogik e wach mar chulo osuru ni en ni jo Kenya nigi pesa moromo ma ginyalo timogo gik ma gidwaro. Mak mana pesa kosechoki to odonjo e ngima marach, odonjo e lwedo marach. Ka ok wanyal yudo yo mwa deal go gi weche mag corruption, mag kuo mar pesa mosechoki, to kata wachok mana trillion 40 pod obro lal nikech odonjo to owuok kae to wan iduogo ichajowa to joma riek mong'e kawo pesa to dhi kawo peswa kendo gidhi gitiyogo e yo ma ok ni kare. Omiyo sirikandni ka nochopo nowacho nobiro kedo kod ufisadi. Noketo ufisadi kaka achiel kuom pillars mag gik mane odwa ni mondo eliminate. Ufisadi koro komedre sani ma kata gichok mana pesa, jo Kenya pod biro mana bedo kama ichoke pesa to gima pesa dhi timo to onge. Omiyo da ti gi wach mar ni punda ool. Waol gi choko osuru ma ok dhi tiyo gik makonyowa. Erokamano ahinya. Machiegni, inyalo wacho ang'o? Oh, an iluonga Alphonse Odhiambo, amba jadak ma Kisumu ka. En adieri ni pok obudho, pok otiyo kata mana jumbe dweche ariyo. Kaluwe kod wach osuru ma nyocha osekelo kata mana tungni, en mana ni ok ang'eyo ni sirikal ma sani paro mana ni wan jopiny gin jok ma wigi wil piyo. En mana ni gima nyocha wagoyo matek ni ok wadwar wach bill finance en ni gichako mana giduogo e yo moro machielo. Ngima tek, ngima pok odok kata matin. Osuru ok wane ka gik ma gimedo gi osuru inyalo chok adier to kaka luwore kaka piny dhi gi kaka waneno kaka pesa bende mosebed kisolo Kenya ka ok wane gik ma gikonyo sana. Koro wach osuru momed madhi medo jopiny ok wamorgo kata matin. Mano gi pacha. Mapiyo. Erokamano, nyinga Joseph Onyango, ja ohala e dier boma ma Kisumu ka. Ok bo, yo ma sirikal dwa timo godo taxation ne japiny ok en yo maber. Ok wadagi ni kik wabed taxed, but yo ma inya idwa time go ema yo ma ok ber. Wakwayo ni sama sirikal tax japiny to gidin bugni rode moko mag corruption mamiyo pesa ma japiny obedo taxed lal ma onge gimotimo gimokonyo godo japiny. Machiegni. An iluonga ni Victor Mondi, aja ohala Kisumu ka. Yo ma sirikal choko go pesa mar osuru kuom japiny omiyo japiny chandre. Joma ni malo ema yudo konyruok. Koro e wakwayo ka ng'at monego konywa ma leader wa miluongo ni Raila be odhi odonjo e ofuk Ruto gin gatuoli. Koro ng'ama dhi konyowa Koro japiny, wan Willis ema waneno ni dhi konyowa, wan Willis ni ema wa support, wan joluo, waluwuru tok Willis mondo Willis ni oreswa. Willis ni en lawyer wa Nairobi, en lawyer mantie Nairobi. En ema onyalo konyowa. Erokamano, an iluonga ni Gilbert Obuya, ajadak ma Kisumu. An gima dawach kuom osuru michoko mondo mi gine godo. Osuru michoko, osuru nyaka choki nikech osuru kochoki eka ji yudo kaka ji timo ang'o? Eka ji yudo kaka ji sirikal riembo gige. To osuru kata kichoko, osuru kochoke to onego bed ni itimo kode gima onego bed ni itimogo. To kata kimedo osuru kata ikelo osuru moko machon mane ji odagi ka, to wakwayo ni ka gikelo osuru, gikelo osuru manyalo konyo jopiny. Nitiere gik moko, mwandu moko makonyo jopiny, ma jopiny tiyogo pile pile, ma ok piny chidi ma ok onyiewo. Mago kane gikelo osuru, kata gikelo ni ing'ado osuru, gin to kik gikete gi malo, mondo mi kik kik bedi. Ging'i gik moko ma iketo osuru nyaka ng'adi. Erokamano. Erokamano, atieko kodi, mana mapiyo. An iluonga ni Jackton Odhiambo, an jadak ma Kisumu. Nyakoro mogi joma mako pach jodak e kaunti ma Kisumu kendo gimedo konwa gik mathoth ahinya matimore kar ka. Yiena mondo mi akaw weche mogik nikech saa mag welo mantie godo e studio okinyi ma kawuono.